Aput mamanyo jal madhi bedo jakom duol mar IEBC otieko dayo dho jogo mageto komno. Kawuono ne gidayo dho ji adek kamoting'o Robert Asembo, Lilian Wanjiku kod Saul Simiyu. Walter Nyambaga miwalera. E odiechieng' mogik mar manyo jalno madwaro lemo mar bedo jakom maliet mar IEBC, madayo dho jogo manie nyime ne oweyo bedo mang'won kendo elo ne Robert Asembo akumu bugu mibadhi monywando buche mane oterego e doho kama ne ong'adne bura mar twech. Kata kamano pod ondemo wuoth oko mar jela. So have you been convicted or not convicted on a criminal matter? It is challengeable, Chair. The commission is challengeable because it's on appeal, and I don't know how it will come out. So you have been convicted? I wouldn't say so, Chair. So you have put an appeal? Yes. Thank you. Robert Asembo oyudore tago maliet kidwaro ni mondo ler weche mibadhi moko mane omiene mag nyiepo e kinde mane en jalup jatend duol mar adhula ma pacho ka FKF e penjo mane ong'ado muya ne akumu gi malo. Asembo mane oyudore ka wuotho ewi kuthe mag okuro bende oyudore bugu mudho mag LSK ka dwaro ni mondo odwok penjo moko 5 mag buche ma LSK wacho ni en kod ketho mowinjore odwoke. Kenyans out there, what do you tell them? Given you have appealed, yes, but there is a conviction on record. What do you tell them on your integrity so that as we consider it? I'll tell them that under the rule of law, we give room to the courts and the parties before them to exploit the full recourses of law, and it's a fair process that way. It's in the interest of justice. Ekideno, bende Lilian Wanjiku ochiro weche mag barruok mag duol mar IEBC koleo ne komiye thuolo tokno yiene jo Kenya bed kod pogruok ei duolno kaka ne oneno e yiero mokalo. Part of the commissioners to write and dissenting opinion on what? Because the figures are mathematical. Now that is where the question comes in, Chair, because it is very mathematical. I agree with you. It's a matter of 1 + 1 = 2. But people have sat in a boardroom and have refused to agree on those figures of they have done their 1 + 1 and it has gone to 7. So there is a result which will be announced by the IEBC commissioner. However, other people have said we do not agree. Saul Simiyu bende dhoge omoko ewi rem luwore kod lai mag riwruok mag okinde pacho ka LSK kama obokne mag okil ne nie kod chochni mag otese. The chairman to approve this, to refuse to sign this, let the secretariat be given powers to do. Chenro mar dayo dho ji 11 madwaro lemo mar bedo jakom duol mar IEBC ochope giko kawuono ka chakruok kiny apudno biro chako dayo dho ji 105 madwaro bedo commissioners mag IEBC. Walter Nyambaga, Ramogi TV.